Ji mar jokanyo 129 manyocha owalne nono chenro manyien mag siro somb jopuonjre mag mbalariany osidhi ayanga kawuono kendo migi thuolo mar chako tijgi. Migawo mar somo kokalo kuom jatend migawono Julius Ogamba okwayo jopiny ni ochiw pachgi ne apudno mondo mi duoko makare yudre wi chenro mosebedo ka ikwedo gi jokanyo mathoth e pacho kaendi. Lydia Okeyo miyo ler mar wachni. Komiti no mano ochugi gi jatend piny Kenya William Ruto juma mokalo moting'o jokanyo 129 madhi nono chenro manyien mar pogo omenda mag sir ne jopuonjre koro ket thuolo mar chako chenro maggi. E kinde keto ayanga komiti no, jatend migawo mar somo Julius Migoso Ogamba owacho ne gimor gi okenge mag gisegoyo higni 2 mokalo gi chenro manyien no ka koro orwako jopiny mondo mi ogol pachgi wi chenro makamano kendo miyo komiti no thuolo mar tiyo tijgi. This is a testament to the fact that the government is always keen to ensure accountability, transparency and broad-based participation in formulating and refining its policies. Jatend jotije piny owacho Felix Kosgei owacho ni gigeto chiwo thuolo maromre ne jopuonjre ma pachoka anyete kinde ma kwand jopuonjre koro medore thurka ka bende odwaro mondo mi tim nonro wi chal mar kuonde tiegruok kod mbalariany ma pachoka. I ask you to consult widely, speak to the education sector, but speak also to parents groups, to associations, to lobbyists, to regulators, to government and to students. The wider your consultation, the likelier your recommendations will meet with approval or at least acquiescence. Matimore kinde ma jatend migawo mar somo Julius Migoso Ogamba kod Lange nochopo nyim komiti mar od bura marango weche somo kama noyie ni chenro manyien osebedo gi ng'ikruok kaluwore ni moko kuom jopuonjre ne ok ochiwo nonro mag gi malong'o e yor kia kod yor koso bedo gi ng'eyo e weche mag mbui gino mano miyo ketgi e kidienje ma ok owinjore kodgi. Most students were in areas that they do not have internet access. There is the issue relating to computer illiteracy and lack of knowledge about the application process. Some applicants, we understand, relied on cyber cafe attendants who utilized information that was copy-pasted and therefore did not present out the correct information relating to the particular student who has applied. Each student who is in second year and going forward shall receive an SMS on the telephone number they applied so that they can be able to appeal or give us new evidence on their changed circumstance so that we can be able to review. Migawo no kwa mondo mi onywand jod bura e chenro mag timo mag dongruok e skunde ma pachoka mar konyo jopuonjre chenro motisi ni 100% transition mondo mi gisumre paro maneno ni somo odhi kare. The best implementers of your programs are these members of parliament. Let them know the bill that is coming to this house and which I know you'll own it and it will go through public participation. No. It is now already chair. Come out Orero is a very competent teacher. And address the ordinary Kenyans about these programs. Lydia Okeyo, Ramogi TV.